machiegni. Piny owacho mar Amerka koro keto singo mar chiwo mich ne ng'ata ng'ata ma obiro fulo ler kaka inyalo yudi jonjore moko mag kweth mag shabaab ma itudo kod monje piny Kenya kod Somalia. Tend Amerka oketo tenge omenda maromo siling bilion 1.2 omenda ma piny Kenya kaka mano mar chiwo ne ng'ama nyalo biro konyo e yudo jonjore adekgo. Amerka bende osingo omenda maromo siling bilion 1.2 ne ng'ata ng'ata mabiro konyo e chiwo nonro ewi kaka inyalo thir yore ma shabaab yudo godo omenda mag tayo chenro magi mag njore. Achije adekgo gin Ahmed Dirie, Mahada Karate kod Jehada Mustafa maduto itudo kod monje kuonde mopogore opogore. Karanyisi en mano maende ne otimore e kambi mar jolweny ma Kamsimba manitiere chula ma Manda e kaunti ma Lamu e dwe mar achiel mar higa mokalo. By limiting the cash flow to al-Shabaab, the United States and our partners will strike a blow to the organization's ability to perpetrate violent acts throughout the world. This is the first time the Department of State has offered a reward solely for information on al-Shabaab's financial networks. And it's important that the information be as timely as possible so that it be actionable. Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat al-Shabaab and enhance security across the region.